kambi mar uso mula mar piny Dubai Breton Gold Trading donjone e doho kod wuode miluongo ni Brian Ochieng. Kong'ado bura nieri, jal buche Justice Alfred Mabeyo nowacho ni onge neno mane yango ni Anna Madi noyudo omenda maromo $89 kaka nilieko kod kambi mar Breton Gold Tradings. Do kata kamano otamore kwayo mar Amadi mar wito oko bura makamano kaluwore ni kambi mar Amadi and Associates ne ondiki nyinge. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ogolo siem mager na chudhe madonjo ohand kahawa kendo thiro yuto mag jopur. Gachagua nolero ni jok madwa timo ohala kod jopur nyaka bidhre kendo nwang' yuto mowinjore kodgi ma ok gichulo jopur atamalo mapiny ne teko ma giketo e tijegi. Gachagua noyango ni sirikand Kenya Kwanza biro bero ohand kahawa mowacho ni pok notimo maber e piny owacho mokalo kaluwore gi nok mar omenda kod mibadhi. Kanolose romo kod jokanyo ma Meru, jalup jatend piny nojiwo dwoko makare mabiro neno ni jopur oyudo ratichgi kendo piny Kenya omedo yuto e mwandugi mag kahawa. Of Meru parliamentary group who will recognize all the Malizana hapa, within 2 weeks the laws should be ready. Now bunge, Mutunga na wengine musukume. Mupitishe haraka iende kama risasi. Then mutupatie tufanye implementation. But I want to confirm, for avoidance of doubt, that will sort out the coffee sub-sector. It is a root deputize. And I can tell this forum will come up with a solution that will guide the Ministry of Agriculture and Livestock in doing what it's supposed to do to ensure that our coffee farmers are able to get good money for their coffee. I'll be looking for you to assist us to operationalize commodity exchange so that the commodity exchange will be the first parallel coffee auction that we are going to have. So that at least we can compare. Mtu achague, do you want to be in that exchange or this other exchange? Jagoro maduong' bura mar UDA Cleopas Malala oramo ni nyaka pedh paro mar chik mar omenda e od bura kendo biro sire mondo sirikal oyud kaka choko osuru mabiro chero uchumi mathurka. Kanolose romo mar UDA e kaunti ma Kajiado, Malala nowacho ni kata obedo ni kweth mar Azimio kwedo parono, jood bura ma Kenya Kwanza biro sire. Osingo majiwo jood bura mathoth mondo kadh paro mar chik mar omenda ka Malala noseyo kweth mar Azimio kuom kwedo paro mar chikno kendo chwalo dwaro ne piny owacho mar Kenya. Owacho ni ten Kenya Kwanza ok bidok chien e chwalo paro mar chik mar omenda. We cannot as Kenyans day in, day out. Tukishinda tukilia tunaogopa. Lazima tuchukue mwelekeo, na mwelekeo unaotupenda sisi wote ni mwelekeo wa kupitisha finance bill ili hawa mahustlers tuweze kuwahesabu. Kwa hivyo mimi ninawaomba jamani, nyinyi watu wa Kajiado leo, nyinyi watu wa UDA hapa Kajiado, ama watu waliotuweka kwenye viti, mnasema tupitishe tusipitishe? Tufanye aje? Hii mambo ilipita kitambo. Imebaki signature tu ya rais, hajatuambia siku. Najua hata wabunge wanajificha ficha. Rais William Ruto ana mipango mazuri kwa watu wa Kenya. Hii imeshapita. Vile tulikuwa tumekaa hapa, tumeona Raila amepeana masharti. Amepeana masharti kwa William Ruto ati kwa siku 10 ati William Ruto akuwa amesijui withdraw finance bill, sijui William Ruto akuwa amefanya. Ningependa kuambia Raila kwamba William Ruto hata kula vitisho yako. Wewe endelea kuandamana, ukitaka kuandamana andamana, lakini rais wetu ataendelea kufanya kazi bila kushurutishwa, kwa sababu Wakenya hawa ndio walipigia rais. So we are not going to get into those ultimatum games with Raila Odinga. Sisi kama UDA tunaenda kupitisha hiyo budget. Kama Raila unataka
sianguke. Mobilize your numbers in parliament. Jod bura e kaunti ma Migori timo romo awendo kama gilalore cheno mag duond bura mar ODM moting'o kenge ne jod bura mosebedo kadok ne piny owacho mar Kenya Kwanza. George Juma ne odhi alworano ero kendo watudore kode achiel kachiel. George Juma, kinyalo nyisowa ni to gin moko kata gin mage kuom weche mago ma bende ilose gi e thuolo ni e romo makamano? Erokamano Milton na wiji makare ka nyaka sama wuoyni wantie alapno mar Awendo Recreational Park kama bende romono mar jokanyogo mag ODM nyaka sani koro dhi nyime. En romono ma okelo jotelo ma patno mar ODM ka owuok e ward nyaka county. Bende en romono bende okelo jotelo mawuok e sub counties adek, mano moting'o Awendo, oting'o Uriri kaachiel kod mano mar Rongo. Romo bende nyaka sama wuoyni koro oseyuore kod jotelo mopogore opogore. Wantie kod gavana ma Migori Chilayako, wantiere kod jogono mag Seme James Nyikal, kendo wantiere jogono ma Awendo Walter Owino kaachiel kod jogono ma Suna West Peter Masara. Romo bende nyaka sani koro twak madhi nyime ahinya en mano kata okenge ma inyalo keti mar tego chamano mar ODM e kaunti ma Migori to ahinya e sub county ma Rongo kaachiel kod mano ma Uriri. Bende maling'ling wase yudo kanyo en ni osebed ka jokanyo mag ODM ywak ne gugano kosebedo ma otegwego mag Uriri kaachiel kod Rongo. Ka bende ineno ni jod bura mag kuonde bura ariyogi gin chal ka gima gin joma ok osebedo ka uso ajenda no mar ODM e yo ma bende kaka gin owuon gineno. Ka bende machal koda mae en mar twak mar ng'iyo ni kata bed ni samoro gin jod bura mar ok us ajenda mar ODM. Ang'o ma ginyalo timo mar keto ODM mondo obed motegno e gwengegi mag Awendo, gwengo mag Uriri kaachiel kod mano mar Rongo. Akaduoko chien matin ni nyalo paro ni gwengo mag Rongo juma achiel mokalo nwaneno ka party mar ODM e kaunti ma Migori ka otelne ko Jacob gi Philip Makabongo ne olando lokruok mar party mar ODM kama bende jogo manineno ni tiyo machiegni kod jogono masani mar Rongo Pola Buol ng'enygi ne ogwete lemo mopogore opogore mag sub county mar Rongo. Ka bende mane giwate ma achiel kuom lokruok mane giketi mane mondo gubani koro bedo ma otegno gwengo mag Rongo. Bende waneno ka apis mar party mar ODM mayande ne gibete kinde mokalo mayande giwacho ni ichulo kod jogono mar Rongo ne gidare kendo gidhi ofis machielo bende nyaka sani ma koro gintiere ka giram ne gidwa ni mondo koro giti kama uyanga gidwa ni mondo giti mabor kod jogo ma konero ka gidwa ni maga achiel kuom lokruok. Ka bende sama koro pod wagot ka wadwa ng'iyo ni to wege wach ma oting'o jogono ma Seme James Nyikal gavana ma Migori Chilayako kaachiel kod jobura giwacho ni pod gin kod ote ma gidwa kono jokanyogo mag ODM. Ka bende wantie kod geno ni e kinde ma kata ka romo ne dhi ka gima korumo wabo yudore to en ote mane ma kelo jokanyogo mag ODM ma bende wuok e sub counties tang'o ma de giyer mati man party mar ODM koro bedo motegno. Romo bende koro okelo ji e ward ka ward jokanyogo mag ODM kata ODM maromo 60 owuok e ward ka ward kendo koro kel kama twak machal kod mae. Koro pod mago ta mar ng'iyo ni to ote mane ma dhi wuok to ahinya ma otende kod yo ma bende chamano kata party mar ODM koro itayo e gwenge kata sub counties ariyogo kata kwariyo county ma Migori mangima. Koro pod wantie ka wabiro mi mathoth kotende kod burani. Erokamano ahinya George Juma achiel kachiel kowuok e kaunti ma Migori komiyowa ler e wi romo madhi nyime e alworano. Timo mos ka wadhi nyime, jatend migawo mar Nembe Salim Vuria kod nyawadgi mar tudruok e lony manyasani Eliud Owalo timo limbe e alwora ma Nam Lolwe. Jotend migepego nochako limbegi e gwenge ma Sembo ka gigeto twak kod jokanyo e wi chenro mag bero yuto mag mwandu mag nam. Piny owacho mamalo kod mago mag counties osebedo ka jiwo chenro mag bero Kiluwa, pith rech to kod medo mwandu kata ndhadhu e mwandu mag nam. Sirikal kaunti ma Kwale osingo maketo tudruok makare kod telo mar dhowedhe e pachoka e tiego jende mar jiwo yutogi e dho wath ma Shimoni. Kane oloso e yango tielo mokwongo mar bero dho wath ma Shimoni, jalup gavana ma Kwale Chirema Kombo owacho ni puonj ma kamano biro yawo thuolo mag tije mang'eny e chich rech mibiro ger e dho wadhno. Chenro no biro muonyo omenda maromo siling bilion 2.6. Gedo no igeno ni biro kawo thuolo mar higni 2. E kinde no telo mar
bad migawo mochung' ne dhowedhe KPA oketo chenro mar kedo kod taka madipo ka ochido dhowedhe e kinde ma igere. Shirika la bandari, kama kuna watu ambao huu mradi wanaohitaji, basi ni sisi watu wa Kwale, na tayari tumesonga mbele kusaidia shirika la bandari kuwapea nafasi ambapo kutajengwa soko kubwa la mambo ya samaki. Yule mvuvi hapa hatungependa sasa tena kuona kwamba anatoka baharini na samaki wake ndani ya pakacha anatembea mpaka kule barabarani kitafuta wanunuzi. We are also implementing environmentally sound best practice in the port administration, waste management, and management of business activities with specific targets and time frames. At the same time, we use new technology and recycled materials from the new constructions and new construction and development to reduce carbon footprint. Kwa hivyo ninyi mko na jukumu lenu ni kuhakikisha ujumbe support government information ambayo mngetaka kusema. Msinyamaze, sababu mkinyamaza mtaonekana kama hamupo. Kama namna gani? Kwa hivyo lazima mzungumze. Wakati huu hakuna wakati wa kuabiwa. Minod jatend piny Kenya Rachel Ruto nyodhialo chenro ma pidho yien e katuch ma Shikusa kaka yo mar medo kwan mar yiende manie pacho ka. Mama Rachel nojiwo jopiny mondo mi onywak lwedo e pidho yiende matimo maber e alworano, doyogi kendo ritogi makare, maneno ni yiende mosepidhi ok owang' kata oner. Notayo chenrono kuom tudruok kod jotelo kod jokanyo makedo ne ber mar alwora e chenro mar reso bungu ma Kakamega kod alwora mare. Minod jatend piny Kenya noero bende osebedo ka jiwo chenro mar pidho yiende mar chopo lek ma sirikal mageto pidho yiende bilion 15 ka chopo higa 2023. Wamama wetu na watu wetu wamekubaliwa ya kwamba wanaweza kupanda mahindi na maharagwe kwa forest. Hapo nyuma ilikuwa imesemekana wapande viazi, waru. Na sisi watu wa Kakamega hatujazoea waru. Kwa hivyo leo tuko na furaha kabisa. Mimi nikiwa mkaaji hapa Kakamega, hizo 100 acres ambazo mama madapt, I want to assure you that under the leadership of Kenya Water Towers, I will make sure and I will ensure that at least we plant close to 300,000 trees for you, mama. Sisi hatuja kuja kuchukua msitu wenu. Hatuja kuja kuchukua msitu wenu, bali tumekuja kuchangia ile kazi ambayo tunafanya. Kama vile mmesikia, mimi nimezaliwa hapa Likuyani, na watu wa Kiingereza wanasema charity begins at home. Kwa hivyo tumekuja kusema kwamba tuweze kusaidiana, na asante sana KFS kwa ajili ya hiyo mambo ya kusema kwamba watu wetu kina mama haswa wanaweza kwenda katika misitu na kupanda mahindi na kupanda maharagwe. Because of the adoption, we are going to rapidly reforest 500 acres courtesy of the First Lady. As you know, with these 500 acres, there is the carbon market. Please adopt the principle of carbon trading because of your big office and your big name and the big name of your husband. You talk to the big polluters of the world. The big polluters of the world in the US, in the UK, in Dubai, wherever they are, Japan, China. Talk to them so that watusaidia kutoa kina mama kwa msitu, watupatie free cooking gas. Mana kamano, lek mar piny owacho en mar pidho yien bilion 15 ka chop higa 2032. Ka wadhi nyime, spika mar od bura ma Senate Amazon Kingi oyawo romo ma jofwambo mag weche mag od bura ma pacho ka. Romo no timore Mombasa, kendo joja oko koro tudore kodwa achiel ka achiel mondo miwa mathoth. Joja oko ka intiere Mombasa, inyalo nyisowa ni to chal nade gi thuolo ni?
also as the immediate former governor of Kilifi County. No matter the price and demands. The management point where my good friend Duncan Kaema, Amazon Jeffa Kingi, EG. Senator Veronica Maina, I'll get into the work. This gentleman seated. Ni kama ambao wabunge wametekwa nyara. Kuna kitu kimoja ambacho kinatendeka, kwamba kabla hamjasema kitu ama kuna mjadala fulani unakuja, saa nyingine unapata kunakuwa na watu ama viongozi wanafatwa na wanaambiwa njia ya kufata ama kusema ama kupiga kura, utapiga njia hii. Hiyo ndio wazi kabisa inatendeka ndani ya bunge. Kunao muhimu ya kwamba wale waliochaguliwa kama ni wabunge wapewe nafasi yao waweze kufanya kazi ya ubunge bila kuingiliwa na mtu yoyote. Personally, myself and the Speaker of the National Assembly were there to create a balanced environment for parliamentarians to do their work. We are not there to dictate on what they should do. So I believe the National Assembly, because as you're aware, the finance bill is mainly going to be debated at the National Assembly. So the Speaker there cannot dictate which way the finance bill ought to go. That is the work of the parliamentarians. Ours is to make sure that we give the much needed balanced environment. Romo ma jotelo mamine mawuok e gwenge ma Nyakach timore kawuono kijiwo dongruok mar wakeini alworano. Millicent Adhiambo ketowa e ler ewi wach madhi nyime gi e thuoloni. Millicent, kapo ni nyalo winja gi e thuoloni, inyalo nyisowa ni romo ni timore kama nade, kendo ni to gin jotelo mage moyuoro e romono? Achiel kachiel kwa wuok e apis jodong riwruok mar Nyakach, kama bende wan kod welo mopogore opogore bende oseyuoro. Kagi sani Mama Ida Odinga noseyuoro e nyasini. Sani kendo nyiriri machuo kinyisowa kanyo ni gavana ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga bende dwa donjo kaedi e seche ma ok tin e dakika achiel. Ka bende seche ma pod warite kanyo, adhi achiel kachiel ir nyi Nyakach mondo mi ginyiswa ni to nyasi mobagne gi mokelo nyiri mopogore opogore mani kod lemo mopogore opogore bende tije kata telo odiochieng' ma kawuono niendi onyiso negi ang'o, tang'o ma bang' maendi gidhi godo kaka olemo mar nyasi niendi mano ba kod jotelo kaachiel kod jodongo maluora niendi. Machiegni hapo chako kodi king'iyo kamera mondo inyisa nyingi, nyiswa to nyasi ma kawuono inyalo wache ang'owa? An iluonga ni Professor Jane Kunditi, an nyar Nyakach manigi sunga ahinya kuom Nyakach. Wamor godiochieng' ma kawuono ka jodong Nyakach gi jo development committee ma Nyakach oneno ni ber mondo giluong nyigi mosetiyo matek kuonde mopogore opogore kata matindo ma pod dhi skul mondo girom gi madongo mondo gine ni gini nyalore, ni somo nyalore to kendo nyalo keti kama ber. Jodong Nyakach omorowa nikech ging'iyo mbele, ging'iyo maendeleo mar Nyakach. Wan ne gipidhowa magipuonjowa mokendwa kuonde moko makoro watiyo tije mamoko ma wasejiwogo kuondego. Waduogo Nyakach pile ka giluongowa e projects mopogore opogore kendo watimo. Omiyo gimotimnwa kawuono ni omiyo wariwore kanyakla kendo miyo wang'ere kuonde ma wantie gi gigo mwatimo. En nyasi maduong' kendo wago erokamano ni Mama Ida Odinga mosechungi mine gi nyithindo manyiri seche ndalo duto. Ka koro wan kode kaka kawuono, wageno ni wabiro yudo riekni mopogore opogore mobiro miyo wa kawuono. Wamor bende ni governor mama mokwongo e Nyanza, Mama Gladys Wanga, biro bedo kodwa ka kendo biro miyowa mijing'o kendo nyiwa mijing'o ni kata bedo governor nyalore, kata bedo president nyalore. Omiyo wamor godiochieng' ma kawuono wajiwo jodong Nyakach kaachiel gi jo development ni gimer ji nyime gi projects machalo kama kata nyasi machalo kama ka giluongo nyi Nyakach matindo gi madongo ka giketo kanyakla. Bang' ma
wan gadieri ni awasewinjore ni wadwa fomo gimiluongo ni Nyakach Girls Association. Girls nikech kata wadongo wan mine to pod wan nyi Nyakach. Omiyo wabiro luonge ni Nyakach Girls Association ma biro riwo Nyakach mangima. Dhood Nyakach moro amora biro bede kendo dongruok ma nyiri gi mine ma Nyakach biro nenore. Erouru kamano. Erokamano. Machiegni ni nyalo wacho ang'o? Queen Babito. Aliluonga ni Queen Babito, anya Nyakach Kasaye. Waduoko ne Nyasaye erokamano mokwongo mokelo nyasi ma kawuono ni. En sunga maduong' ka koro sani iketo ni Nyakach moseketo Nyakach mbele. An asekete gi thum. Mong'ere Queen Babito en Nyakach Kasaye kendo nikech e yor thum. Oromo nyisi ni tich moro amora nyalo ting'i malo. Koro kano kenwa kamae, ibed jathum, ibed ang'o, gimoro amora nyalo ting'o ng'ato malo, so long as itime gi luor kod chir maber, tibiro kelo pinyi malo. Kod ibed ang'o kata ibed ni timo mar tich mane. Aduong' ne Nyasaye kama mokwongo elders ma Nyakach. Ongera sana kuom timo nyasi ma kama uting'o nyingwa malo. Erokamano ahinya. Machiegni kaka mine Nyakach, unyalo wacho ang'o? Erokamano, an iluonga ni Benta Nyagaya, nying mong'eyago min Tinga, West Nyakach location, kendo amoro odiochieng' ma kawuono ni en odiochieng' maratipo, odiochieng' ma Mama Ida obiro limo min matin nyakoro monga juang mano Mama Governor Gladys Wanga, mano Governor ma Homa Bay osedonjo kanyo, kaka inyalo neno no eri kendo ganda omor ahinya gi yuoro mare e nyasi machalo kamaendi. Anyalo ng'adi mana gi kanyo ka pod wabiro dok ir jogo mondo gimiwa thuon wach ma bende gin godo odiochieng' ma kawuono. Bende abiro duoki achiel kachiel ir Mama Nyagaya mane bende wacho wach kaka omor ma achiel kuom mine ma Nyakach ma bende nyige ochopo kaendi. Inyalo mana dhi nyime ne nyaka wanyis jopiny to ni wendo mane ma koro donjo. Erokamano, odiochieng' ma kawuono wamor. Waneno ka Mama Gladys Wango donjo ka, Mama Ida Odingo donjo ka. En nyasi maratipo ni nyi Nyakach. Kaka wan mine ma Nyakach kendo wasiro gini gi teko modhuro nikech nyiri mosedhi malo mosetiyo matek kaka Fiba Siyo, Mama Gladys Wanga, Mama Ida gidwa promote nyiri matindo ma piny mondo gibene giti matek kaka gisetiyo matek. Omiyo amor mang'eny kawuono, odiochieng' ma kawuono asupport gini kendo asupport gi teko modhuro. Wan gi deputy governor ka, wan gi honorable Adumo Wuor ka jini ka nyaka MCS te. Omiyo wamor kaka mine ma Nyakach gin wabiro siro gi teko wate odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Erokamano mana kwatieko, in inyalo medo ang'owa? An nyinga iluongo ni Judith Akinyi Odhiambo, amin Nyakach, Achiagoro. Ago erokamano maduong' ne nyasi ma kawuono ma Nyakach elders oloso, ni mar gidhialo mine kendo ging'iso ni mine nyalo, kendo mine wawuguru oko, nyithindwa matindo wapuonjuru mine. Ago erokamano maduong' ne Nyasaye momiyo odiochieng'ni obedo kawuono, momiyo wanenore e lela ni jodongwa oparo ni nyiri nitie kendo nyiri nyalo, kendo puonjo nyithindo ma nyiri miyo piny bedo gi mwandu, kendo kipuonjo nyathi ma nyako tikonyo piny mangima. Wago erokamano ne jodongwa ma Nyakach. Kwayo ma un godo kaka mine ma Nyakach. Wakwayo kaka wan mine ma Nyakach, wakwayo ni mondo jodongwa mwadak godo omiwa thuolo kaka mine kendo gimed puonjo nyithindo ma nyiri nikech kipuonjo nyako tikonyo dala kendo ikonyo piny mangima. Erouru kamano Joramogi. Mana kamano Milton, kakisewinjo mine ma Nyakach, nyi Nyakach, jotelo ma bende gin jotelo ma wakeni monyuol koya Nyakach kaendi mor ahinya gi nyasi ma odiochieng' ma kawuono ni endi. Mana kaka nange konu chien kanyo ni Governor ma Homa Bay County Gladys osedonjo, Mama Ida osedonjo, jalup Governor Matthews Owili nitie, jaod bura ma Nyakach Adumo Wuor bende nitie koten gi kod MCAs mopogore opogore. Gie thuolo ni endi abro duoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche mobedo tuje mesa mar weche ka bende wan be wamedo go tach kaendi ang' wambek gi jodongo, ang' wambek gi Mama Ida kaachiel kod Gladys Wanga kod Mama Fiba Siyo bende nosechopo kaendi ginyiswa ni to ang'o ma gikelo kaendi odiochieng' ma kawuono, to lemo mane bende gigeno ni ka giwuok kae to giwene nyi Nyakach kaachiel kod Nyakach mangima. Milton an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, achiel kachiel kowuok Nyakach kuom ripot ma jaber ma kamano. Ramogi, yiena mondo akaw yweyo mokwongo e Migago, kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok.
Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anjetich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadeko Otieno, e mine wacho. Machiegni kendo ji ang'wen oyudo hinyruok kaluwore gi monj manotim gi jokuoye mag jamni e gwenge malol Molog e sub-county ma West Samburu. Apisa moro machon mar jolweny en achiel kuom ji ang'wen manoyudo hinyruok e kinde monj makamano. Wachore ni jokuoyego ne otimo monj makamano kendo lal kod jamni ma kwan-gi pod ok oyangi. Apisa mag obila madhi nyime kod timo apedha e gwengego ne orakore kodgi kendo duoko kwe. Magi timore kinde ma jotend lweny Francis Ogola beno timo limbe e kaunti onogono mar neno chal mar arita kwe. Wakati sisi sasa tumesimamisha watu kuuliza nyinyi ni kina nani, zidi mapundi tunatoka area ya hiyo center ya Lolmolog. Saa hiyo tu watu wakaanza kuvamia sisi na marisasi. Wanakimbia sasa kushika hiyo ng'ombe na mbuzi. Akawa sasa hao ma KPR yetu walikuwa tu hapo karibu hakuwa mbali. Kwa sasa napinduka kukimbia kidogo ndio nikapigwa risasi. Nikapigwa risasi hapa nyuma. Two were admitted and one was attended as an outpatient, and the other patient was attended at Losuk Health Center. The two that were admitted, they were taken to theater, and the wounds were cleaned. That is, surgical debridement was done, and they're in stable condition. Jodak ma Lugari e kaunti ma Kakamega nopor kuom apisa moro mar obila ma Lumakanda gi gocho ka gitude gi kuo ma jamni. Obila no norodhi tok kane jopiny oyudo owuoch dhiang' e nyamburko mane apisa no riembo. Apisa no noyudo dhi luoko nyamburko e dho aora moro e alworano e sama jopiny no nene kendo nomonje gi goch. Jal moro moyangore kaka Samson Mayo wacho ni dhere no okwalo otieno mokalo kolieko ni dhere no noting'e gach obila. Komanda mar obila e alworano Bernard Angugu osingo mar timo nonro e wachno. Nikitoka Kipkaren nimepata Land Cruiser ya Lumakanda Police Station. Pale kwa mtoni inaoshwa na masamadi ya ng'ombe.
Swali yangu ilikuja kwa hao polisi na wauliza, gari ya polisi inapatikana aje na masamadi ikioshwa kwa mtoni? Sisi tunashikwa, tunawekwa ndani kwa sababu kwa kosa lenye tujefanya. Na kumbe ni hao ndio wanafanya, alafu wanatusingizia ni sisi. Tunaomba sheria ichukue mkondo yake. Members of the public were trying to carry out their search of the stolen stock, and it has been alleged that there was somebody also, an officer stationed at Lumakanda police station, who is a driver, actually suspected to have been involved in that transportation of the cow. It is an allegation which you have commenced our investigations. Jodak magweng ma Nyakembene e kar chung'ol bura ma South Mogirango obago ng'anyo mar kwedo jotelo moko kuom rocho nyasi mag liete e gwengego kendo weyo jodak moko gi hinyruok. Jodago dwaro ni jaod bura ma Mogirango South Silvanus Osoro mondo manyore monyalo keto godo kwe kinde kod gavana ma Kisii Simba Arati maneno ni ochwal ne chenro mag dongruok. Jong'anyo kwedo sigu ma josiasa chwalo e liete masiko soko tulo kendo weyo oganda mathoth kod hinyruok. Gidwaro ni jotelo mane giyiero mondo ket kwe kendo riw wigi kanyachiel kendo twagi ewi dongruok moloyo gore e kinde ka kinde magirade liete. Miaka mingi yote tumekuwa tukiteseka kwa sababu ya maji. Na kwa hakika ukijaribu kuangalia wamama zetu wanaenda mtoni wakitumia punda. Na tumekuwa tukizika wengi kwa sababu ya kukufa ugonjwa wa tetanus. Mwingine akienda kwa mto, punda inaweza mgeuko inapiga yeye teke ama ingine inauma, alafu baadaye mama anapata magonjwa, tunasikia amekufa. Sijawahi kuona parapara na kuja kuangalia ni nini hii inalima. Wanafikira ni kifuaro gine inatoka wapi. Sisi kama wasee wa kijiji ama wasee wa Kongwe tunataka kujiunga pamoja, tuite watu tuseme hili kitu kinatendeka ni mbaya sana. Kwa wale viongozi ambao tuliwachagua kwamba tukitarajia wanatuletea maendeleo, na hakika yale waliweza kutuonyesha pale sisi kama wanaboikanga pamoja na Mogirango South Mogirango constituency hayakutufurahisha kabisa. Gavana ma kaunti ma Samburu Lati Lelelit oseotend kambi mar keyo teko stima mar Kenya Power kuom masiche mag mach mosebedo katuche e alwora ma Maralal. Gavana Lelelit dwaro ni tend kaunti ma Kenya Power mondo kaw ting' kaluwore gi muoch mar mach e sikund secondary mar yawuoyi ma Krisia kaachiel kod kuonde ohala ma Maralal juma mokalo. Wachore ni chochni mag osekelo midhiero mag mach e alworano kendo kelo lal ne jodak ma kono gi johala. We will have to sit, I've asked for a sitting with the people of Kenya Power in this county, because this is not the first incident hii maneno ya Kenya Power. Hii mali inaitwa Loresho, one day TV zote zikachomeka. And I think Kenya Power should bear liability kwa vitu kama hizo. Properties ya watu inachomeka yote, ma TV na wanakaa kunyamaza tu. We want to warn them. I think I'll call the CEO today, Bwana Siror, nimwambie ni mbaya, because tunaweza enda kotini na tunaweza saidia hata shule kwenda kotini kwa sababu sio mzuri. Tumeweza procure fire engine ambayo sasa inatengenezwa na Isuzu. Kikuja hapa itasaidia. We'll add one more engine every year until we have about 3 for this county. Something that has never been done and we will intend to do. Hata bila moto tayari tulikuwa tumeprocure. Nashukuru sana Mheshimiwa Gavana kutuelekea kutoa mattress, blanketi kwa watoto wetu. Pia tunaomba watoto wetu wawe na nidhamu, sababu hiyo shule inasaidia kila mtu. Kwa tunaomba wasiwe wakiharibu vitu, hiyo baadaye itakuja kuharibu maishani mwao. Doma Mombasa ogolo chik mar kumo kambi matoro mar Voi Point Limited dhi nyime gi chenro moro amora e puodho mar eka 4,800 mane ong'iewo kowuok kuom oganda ma Mkamenyi.
Mairi biro bang' ywak ni kambi noero otiyo kod yore mag oledhi e yudo bok mag ng'iewo lob noero kendo tiyo gi jotelo ma kaunti no e daro jopiny maneri kodak kanyo. Magi timore kata odoko ni bura mar winjo gwandruok e wi puodho no ibiro winy tarik 10 dwe mar 7 higani mar yango wi puodho no e kind oganda ma Mkamenyi kod kambi mar Voi Point Limited. Viongozi wetu pia wanachangia pali pakubwa kuweza kutuletea matatizo. Wanachangia pali pakubwa kuweza kuletea wananchi matatizo. Haswa wananchi wa Voi ambapo wako hapo Saisol hapo Voi Point. Kwa sababu hao wakifuatwa kidogo tu kule na mambo madogo madogo, pengine anapromisiwa kitu, anakubali kupitisha lease. Na tunge pia zidi kuwaomba hao viongozi ile tabia wako naye ya ukateli waache, kwa sababu hao ndio wanakuwa wakifanya wananchi wakaazi na hao locals wanapata shida, wanakuwa na umaskini mwingi zaidi, wanazidi kutajirisha investor. Tumejaribu paka kutembea paka kwa familia nyingine inaitwa Mkamenyi upande wa uko Voi. Tumefika paka wakiona mtu mgeni wanakimbia. Kwa sababu gani? Voi Point wanatumia maaskari kila aina, wakiingia tu hivi watu wanapigwa. Wamelamika wanapigwa usiku. Na wanaishi kwa milima. Sasa watu wengine wamehamia ndani ya milima na shamba lao liko hapa. Watu shamba lenyewe ukiuliza mtu mnaishi vipi, wanasema hata mifugo zetu zilikuwa hapa, zilikuwa zinachukuliwa mchana hivi tukiwa tunaona. Ward ma Asembo e kaunti ma Siaya ochako chenro mar bero somo e bwo sir mar Asembo West mabiro konyo jopuonjre skunde secondary 14 mantiere ward no mondo mi gidhi e skul ndalo te mag kalenda somo. MCA ma gweng'no ma Okeyo ma nochako chenro no olero ber mar somo ka koro jiwo MCAs mamoko e kaunti no mondo kaw ting' mar siro somo e gwengego kaka yor nyayo dongruok e kind rowere. Okeyo ne wuoyo gweng' ma Mahaya e seche mane ochiwo omenda mar somo maromo 8,000 ne japuonjre mag sikunde ma secondary e gwengego. Wayudo kony matin kowuok kuom MCA marwa ma en pesa mokonyo wa school fees marwa. Nyocha wan gi pek e chudo, in gi nyithindo mang'eny kaka chudo tamore moloyo an nyocha an gi pek. To kaluwore gi odiechieng' ma kawuono an gi mor kabisa kaachiel kod hilo kaluwore gi gima otimrena. Ago erokamano maduong' kabisa ne MCA marwa. Basari ni eri ok en mar sirikal, to en pesa ma nene wachoko. Of course patron marwa ne en Mheshimiwa Mark Okeyo, en mano biro kod idea mani mondo wachok pesa mondo okony nyithindo mondo som, nyithindo ma West Asembo ma ok nyal. Koro arambe ni eri kane watime mokwongo, jomoko ok nochope, ne giweyo ni gini eri ni en gir siasa. Tadwaro nyisogi ni gini eri ok en gir siasa. Ne wachako gini mondo mi nyithiwa osom. Ok ne morwa ka waneno ka nyithindo budhe dhot nikech school fees otamogi. Koro ne waluongo ji te, mak mana ni jomoko to chunygi ne paro ni gini gir siasa. Koro ne giluor bire. Gi sani akwayo gi muolo kendo wakwayo kaka team moa West Asembo Foundation ni wariwre uru kanyakla mondo wakony nyithiwa. Kawuono wamiyo wachiwo check worth 741,000 to nyithindo mo benefit e wachni gin nyithindo moingo 230. Mae is our personal initiative, ok en mar sirikal. Magi ma wachako as a ward with all the stakeholders. Jaod bura ma Kajiado East Kakuta Maimai ochiwo paro ne jolony weche mag somo e kachong burano mondo keto kenge mar neno ni oting' malo chenro mag somo e skunde mopogore opogore mondo miyo ywa kendo lom jopuonjre mawuok e kachong bura mamoko. Kochiwo omenda mag CDF ma siro somo e kachong bura mare,
Kakuta nowacho ni kwan atamalo 50 mag omenda michiwo kod aguch omenda mag CDF konyo mana jopuonjre mawuok e counties mamoko. Owacho ni chenro mag somo omiyo counties ma Kajiado ni kod ting' mapek e siro somb jopuonjre. E nyasi makamano, omenda maromo $21.5 nochiw ne jopuonjre mag sikunde mag secondary gi mbalariany. Tunaacha shule zetu naenda kujenga kwingine. There must be a way kuhakikisha kwamba tumerudisha watoto wetu kwa hizi mashule zetu na tuimarishe hizi shule zetu ndio watoto wetu wasome hapa Kajiado East na tujenge Kajiado East. Lazima tukae pamoja, tutafute njia ya kutengeneza hizi mashule zetu ziwe bora, ndio wazazi wanaona wakipeleka watoto wao hapo wanapata ile masomo inastahili. Because I'm convinced parents hawachukii Kajiado East. Wanapenda kwa sababu wanaishi hapa. Lakini kila mzazi anataka mtoto wake apate elimu ya maana. Elimu bora. Na ndio unaona wanapeleka watoto mbali kwa sababu pengine shule ziko hapa ziko sawa. Na tutaweka mkutano pamoja na parents na walimu na serikali tuhakikishe kwamba shule hizi pia zinapatiana masomo ama elimu bora. Nyithindo manyiri mawuok e kaunti ma Wajir nigi mor bang' piny owacho mar kaunti no chako chenro mar pogo nyithi skul mawuok e sub counties 6 taulo mag ria. Jaod gavana ma Wajir Rukia Abdinasir kane wuoyo e kinde mani awayanga chenro no e sikund secondary mar nyiri ma Wajir nowacho ni nyithindo manyiri weyo sikul kaluwore gi nok mar taulo mag ria gino maduoko somgi chien. Katon 5,000 mag taulo mag ria kod lewni ma nyalo romo 10,000 gachiel no opogi e skunde mopogore opogore e counties noero. Bende biro mar reso anyuola mathoth modak e gwenge goeko ma ok nyal ng'iewo taulo mag ria dwe ka dwe. This targets to reach school-going girls across all the sub-counties in Wajir. We'll be enrolling all our eligible girls in the county for a free sanitary pads program. It's my belief that we'll be able to take this sanitary towel campaign to even a higher level from now onwards. That missing of lessons will never be there with our girls. Is that so? So we need to appreciate this particular gesture. We need to say thank you. Gone are the days when a girl child misses her lessons because of this normal thing. Objective of the program is to increase access of teenage girls to sexual and reproductive health products. That is the main reason as to why these dignity kits are provided to our girls. Afisa mag thieth matiyo gwenge kod nyamrerwa e kaunti ma Busia ywak na chiedh nade mag yore mag wuoth miyo mine mapek konyore udi. Mine mathoth mapek manyoga thieth kuom nyamrerwa ka gin gi geno ni chenro mag thieth kamoting'o nyaka ruecho miyo ginyuol. Kata kamano nyamrerwa go to kogiga e od thieth. Redempta Mang'eni ma en achiel kuom nyamrerwa mosetiyo e gwengego kuom thuolo mar higni 25 wacho ni chon nonyalo kata mana konyo mine 5 kata 6 yudo nyithindo. Kata kamano tok tiegi kod jolony koro chunogi mondo mi giter minego e ute mag thieth. Achiedh nade maduong' magiyudo en rach mar yore mag wuoth ka koro medo gi pek mar tayo minego eko samoro chopo e ute mag thieth ka gin e yo makare. Kutembea inatakana wanipeko baskili au wanipe tu pikipiki yenye itakuwa inafanya hiyo kazi na mimi. Jifungulia kwa mikono yetu na kukosa tunaweza tembea kama ni usiku. Hakuna ndio tutembea. Mimi niko na watoto 8 na watoto 8 wote nimepitia kwa mkunga. Serikali iwashike mkono sababu wanatufanyia kazi mzuri. Nashukuru sana kwa kuwa na mama kama huyu mkunga ambaye anatuelimisha, anatusaidia wakati una shida. Unapata anaturifaa tunaenda Alupe Hospital. Jopur niang' e kaunti ma Busia sayo piny owacho ewi nok mar niang' e gwenge mag milambo mar Kenya ka giwacho ni nok makamano wuok kaluwore gi kembe marego sukari to ket mwandu gi e pith mar niang'.
kotelnegi kod Stephen Kiptela kod Stephen Orachi. Jopurgo koro kwedo duol mar weche mar pur mar Agricultural Authority kata AFA mabende oseyiene kambi mar sukari mar Mumias chako rego niang' higa mokalo kata obedo ni kambino ne onge kod niang'. Ne gilero ni okang' mar chiwo thuolono omiyo kambino ng'ado nienge mapok onyak kod mar jopur mondiki kod kembe mamoko mag ji giwegi gima koro kelo nok mar niang' e alworano. Serikali imekataa kututetea sisi kama wakulima kwa vitu vingi sana, especially wakulima wa miwa. Kama ni kuleta mbolea wanasema ni mbolea ya mahindi, mbolea ya maharagwe, mbolea ya vitu vingine, lakini hakuna mbolea ya miwa. Sasa hizi sisi kama wakulima tunateseka, si ati kwa sababu labda hatuna miwa ama nini. Anayekuwa na makosa hapa ni serikali. Ombi langu kwa serikali ya Kenya, sisi wote ni wakulima na sisi wote ni wa Kenya. Kwa hivyo ni vyema tupewe equal kind of treatment. Kama ni subsidization tuseme ya fertilizer, hata mkulima na wamiwa pia na apewe. Miwa imekuwa ya kung'ang'ania, wanakata miwa yenye haijafika wakati, ambapo hata ikikatwa katika hiyo umri yenye haijafika wakati, kampuni hakuna hasara inapata, mkulima ndiye anaenda hasara. Hizi kampuni mingi hazina miwa kwa ground. Kitu yenye imekuwa hapa sasa ni wizi wa miwa. Tunaomba kwamba kila kampuni yenye iko Kenya hapa, kila kampuni tafute wakulima ilime miwa yake. Apisa magarita e kaunti Manandi dhi nyime gi timo apedha e gwenge mopogore opogore e kauntino magisemako lita 2,000 mag chang'a kod kwiri mag ethanol. Apisago bende omako akota mag Nyasore, Kuong' gi ekino maki e gwenge ma Showground kod Kabujoi. Jalup Commissioner Manandi Central Obed Mose owacho ni piny owacho oseketo kenge mag kedo gi jonjore makelo yedhe mamero ji kawuok e kaunti ma Libamba. Wiki jana tulikuwa na mahabusu ambao tulishika na wameenda kotini, na leo hii tumeshika mahabusu wawili kutoka Showground ambao walikuwa na ifuatavyo: chang'aa lita 27, kuna lita 35 ya ethanol, kuna Supermatch cigarettes, zile cigarettes za for export ambazo hasikubaliwi kuuzwa hapa nchini. Alikuwa na bundles 3 ambayo iko na zile vijiti ama sticks 600, na mwisho kulikuwa na bangi. Chenro maduoko piny kwan mar bache counties etemo chudho ko joma timo hand kuong' ataro mar chik koro yudo puoji pa kowuok e riwruoge mopogore opogore kod jotelo. Chenro ni neno kaka yo makare mar kedo kod kuong' maricho ahinya te alwora mar masawa mar piny Kenya. Atiku, kwa sababu si wote vile tumesema tunahitaji kwenda nini? Pengine za mjengo. Unaona? Yaani ile afanya wa George Waweru na swali la kwa yangu kunaweza kosa eti kazi inawapea hapo. Niko na kijana. Unaona umetokea kama mimi ni mwenye mihadarati na utumianga hizo mihadarati zote. Hakuna mihadarati situmiangi. Nisaidia mimi nijitoe kwa hiyo ukombozi, niingie kwa ukombozi mwingine. Na Mungu atakubariki Bwana Ruto na utaishi tu kukua mfalme wetu. Tunakutambua sana. Tuhulumie sana. Serikali ndio inapatia majamaa hii license ya wanahalalisha pombe, wanahalalisha vitu, sio? So serikali yenyewe ndio inafaa ijue hii pombe si mzuri, ifunge, alafu irudi ilete jamaa wanakunywa pombe walete ile pombe inawafaa. Na pombe ina dhamana pia, na pombe si ya bei ya juu. Kwanza hivyo wanasoma budget, waangushe pombe kwanza, tuachane na hizi ndogo ndogo, hata hiyo inaweza kuwa poa. Katika mkoa wa Kati tunatengeneza kama county uniform laws ambazo zitatusaidia kukabidhi zile vilabu ambazo viko chini ama zinafanya kazi kinyume na sheria. Na pia katika county ya Kiambu kuna huo mpango, tukishikiana ile county zingine jirani tuone ya kwamba tumefanya kutengeneza
mswada ambao ni uniform across. Kila sub county kuwe na rehab ambayo vijana wetu watakuwa wanapelekwa pale, wanasaidika, sababu bila rehab hata tukimwambia, wengine wamefika point akiachana na hii pombe unaona hawezi survive. Kwa hivyo ni vizuri watenge, kama kuna pesa itatengwa, tuwe na rehab ambazo zitasaidia watoto wetu. Yena monda ka yueyo mar ariyo to kapok adhi e yueyo en mor mara masomote mari miore laini maro marote machuok ma en 2-3-6-0-0. Kelvins Kasera Ward Agolo Muok owacho ni watching from Githurai 44 Ramogi TV Leradua Kisumu ka wan gi jaoda Achieng Natasha Mama Brill Wendy Junior Ann Barry Baba Junior Japiano kaito Misawa Anya Kaila Achiel moja Ramogi Lerainya Green Park kabisa Migago Anzado Kuod Gotoi Jakablaka Morgi kaka ukelonwa lendo makare mag Migago kaito machielo bende wacho ni Jakablaka winyi makare kendo habari ler Kisumu ka anabuja jamtumba mar Kisumu aneno live from Kisumu an Rose Manyara Jenny Ramogi ler kendo aneno Migago yo makare Ogweno Lima Jakatolo Jakablaka neni e yo makare ka antiere Kibra Makina aito mogi kanyo akwayo namba jaduong adwani mondo konya jaduong mane jodongo ng'eny abean mana jaduong Anthony kawuok Kariobangi wacho ni cheze ngoma ya Diamond mago to bro biro bang'e nyakwara mogi wadhi e yueyo to ka waduogo wakelo ni weche mag tuke.